Nairobi. Wadong mane counties kanyo ni chenro mag thieth e county ma Homa Bay sani koro yudo sir makende bang' Osiptal maduong' ma Homa Bay yudo masind timo nonro miluongo ni CT scan. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachni. E nyasi mane otele kod gavana ma Homa Bay County Gladys Wanga, osiptandno mar Rufa ma Homa Bay gikone oyudo masin mar menyo jotuo e yo makende ma idendo ni CT scan. Masinno ma omuonyo omenda maromo shillings milion 40 koro chiero geno mar jodak makono e yor thieth. Kano tuak bang' sidho ayanga masindego, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni sani koro tim mar chwalo jotuo ni odhi omany pim mar CT scan oko mar county no koro chopo e giko. Mae kuongowa hangowa bedo gi mashin mar CT scan. CT scan ni en gima jotuo mang'eny dwaro ni mondo timnegi CT scan. E Homa Bay referral ka pile jotuo magik 20 ioro mondo dhi otim CT scan kuonde mamoko kopogore gi Homa Bay ka. Mane momiyo kawuono wamor. Gavana Wanga omedo ni omor chopo singo mane omiyo jopiny dweche 3 mokalo bang' limo osiptalno kendo neno kaka jotuo chandore ka gimanyo thieth mondo gires ngimagi. Kane wabiro ka dweche 3 mokalo nwayudo ka wan gi MRI scan lakini waonge gi CT scan. Nwawacho kendo nwasingo ni en ndalo mapiyo kaka nyalore wabro bedo gi CT scan. Koro kawuono wachopo singo nikech sirikal nyaka chop singo mochiwo. Kawuono wachopo singo mar keto CT scan Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kawuono jatuo madhi kuongo donje CT scan en jatuo mamiyo Mirunda Beach e Igembe kucho. Kendo osebedo ka jumba 2 kanoore ni mondo dhi otim CT scan to noonge gi nyalo mora monyalo dhigo e CT scan. Koro kawuono idhi gole ward tikele CT tidwoke ward tithiedhe thieth dhi kode nyime. Mano e lokruok mar adiera mwadwaro. Ewi mano, osingo ni chop giko higani weche thieth e Osiptal Rufa ma Homa Bay biro duogo e wang'e kaka owinjore. We hope that at the end of this year, God willing, we will be back at this place officially opening our accident and emergency center, and even our outpatient unit will go back to a newly done facility. So these are the steps that we are taking towards improvement of healthcare in Homa Bay. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.